Agoyo ne Nyasaye erokamano okinyi maberni ma Ruoth ochako loso thuolo mondo achak awuoye kodi e studio ka janeno mar LTN. En okinyi maber ma Nyasaye omiya ngima to omiyi ngima. Omiyo abiro ka mondo mi wachak wapuonjre wach Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele aweyo nyinga mondo ing'e jal miwuoyogo. Bi okan wendo ka in wendo kuom nena odiochieng' mokwongo. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogonda School. Ajal mowar kendo mopong' gi teko mar MALER. Kanisa maleme en duond warruok kod chang. E piny Nairobi ka ayudora e gweng' mar Lakisama e bwo Bishop Barak Odoro. Janeno, thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni Hawi Marach. Ing'e ni okinyi ma kawuono ni nitiere joma hapgi rach. To mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni thuon wach kata topic wacho ni Hawi Marach. Ing'e ni Hawi Marach mako ng'ato ang'ata. Omiyo muma madwa somo wadwa neno jal moro mane hape obedo marach. Andiko lero ni nosetuo kuom higni 38. To nitiere malaike moko mane jatugo ga pi. Andiko lero ni sama malaike ne lorga to tugo pi, to ng'at mora mora manokwongo donje pigno ne chango kuom tuo mora mora mane en go. To chieng' moro oromo gi Yesu. Tandiko lero niya, en ji nosiko ka kwongo ne akwonga, omiyo hape nobedo marach. Kata obedo ni nosetuo kuom 38 good years, hape nobedo marach. Omiyo ji ne kwongo ne akwonga ka malaike tugo pi. Nikech malaike mag polo ne lorga to tugo pi. To en ji osiko mana ka kwongo ne akwonga. Tiende ni hape ne rach. Tawuoro Nyasaye ma jabiro ga dakika mogik 11th hour. Notimo ono. Ma emomiyo wacho ni Hawi Marach mako ng'ato ang'ata. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kul wi mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler, akawo janeno ni akete lweti. Imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo tim dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawan. Janena wacho ni Hawi Marach mako ng'ato ang'ata. Ma emomiyo adwa ni we thuolo dakika matin kama intie minenano, bedie dakika matin. Samoro wach ma kawuono ni en mari. Hawi Marach mako ng'ato ang'ata. Onyalo mako jatelo, onyalo mako kata ng'ama nigi pesa. Hawi Marach kia bishop. Hawi Marach kia daktari. Hawi Marach kia jatelo mora mora kiwango mora mora ma intie. Hawi Marach kia pastor. Nikech Hawi Marach ni jachiene makele. To kawuono kinyi ber ada wuoye gi chwo koda mon. Adwa ni bedie matin mondo iwinji mi wach ne yawa. Here kama hapa rach. Kara dier kata pastor wuoyo kinyi ma kawuono ni ane ma hapa rach. To kawuono kelo Yesu simba. Aluonge ga no sipla saru sule mar okinyi. Aluonge ga ni chieng' jamondo. Entiere ka mondo keth Hawi Marach. Omiyo adwa dhi kodi e ndiko mokwongo ma wayude e Johana abich e wang'e. Wane jal mane hape rachne. Tawuoro Nyasaye manobiro dakika mogik. Mowacho wach moro ma simple. Man bende abiro go kodi kawuono ni. Omiyo ndiko mar Nyasaye wacho niya, Johana abich e wang'e. Bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap jo-Yahudi moro kuno. E Jerusalem kuno, e dho rangach miluongo ni Ranga Rombe, ne nitie yawo moro miluongo gi dho Yahudi ni Bethesda. Yawono ne nigi agolni abich. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rang'onde kod pudhe ne nindo e agolnigo. Ne nitie
ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaika ne lor e yawono kendo tugo pi. To bang' tugo pi kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pigno ne chango kuom tuo moro amora mane en go. Donge wawinjore? To ng'at matuo moro to odhi mbele kowacho niya ni, to bang' tugo pi kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pigno ne chango kuom tuo moro amora mane en go. To ng'at moro nosebedo kanyo, manosebedo matuo kuom higni 38. Yesu noneno konindo kanyo, omiyo nong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo achangi koso? Tiende ni malaike ne tugoga pi. Andiko lero ni jali nosebedo matuo kuom 38 good years. To malaike ne tugoga pi. To en ji ne kwongo ni akwonga. To Yesu nong'eyo ni osetieko ndalo mathoth. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo mi achangi koso? To ng'atno matuono nodwoke niya, jaduong', aonge gi ng'at madiketa e yawo ka pi otugore, nikech ka an adwaro dhi, to ng'at machielo kwongona akwonga. Wawuoye gi ng'at ma hapi osebedo marach. Yesu nong'e ni ng'ani osetieko ndalo mathoth. Omiyo malaike ne tugoga pi. To ka Yesu oromo gi jalcha, to wachone wach moro ma simple, ni idwaro mondo mi achangi koso? To ng'ani ochako ndiko statement. Ing'e ni Yesu ok dwar weche mathoth, nikech nitiere ng'ama nena ka sani osebedo matuo, akia ni tuoni osetieko higni adi. Samoro ng'ato nena ka mosemanyo tich, akia ni tijni isemanye higni adi. Ng'ato nena ka ma samoro osemanyo nyathi ndalo mathoth, akia ni osetieko higni adi. Ng'ato nena ka ma samoro osemanyo ng'etne miluongo ni dichuo, pok oyudo, to akia ni gini osetieko higni adi. Ng'ato nena ka samoro manena ka mosemanyo ng'etne tiende ni dhako, akia ni osemanye higni adi. Ng'ato nena ka maonge kwe mar ot, akia ni kweni osetieko, osedhi maromo nade. Ng'ato nena ka mohalane jachien noketho, akia ni osetieko higni adi kohalani pok ochung'. Samoro ng'ato nena ka mano mako ich to ich chwer, takia ni osedhi higni adi. Ng'ato bende samoro nena ka mapok onyuomo dhok dala, samoro chwore pango, takia ni gini osetieko higni adi. Ng'ato nena ka ma samoro ot osemanyo mondo mi ogedi kata golo dala, otamore, akia ni osetieko higni adi. Wawuoye gi ng'ato mawacho ni pastor, an ema aparach. To ka Yesu noromo gi jalcha, to wachone niya, iwinjo? Owachone niya, chungi ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Gi kanyono ng'atno nochango mokawo piene kendo wuotho modhi. Akia ni mari ni osetieko higni adi. Wawuoye gi joma apgi rach mawacho ni pastor, an ema apo osebedo marach. Adier kata iwuoyo gokinyi kama, to an ema apo osebedo marach. Samoro en tich ma ng'ato osemanyo ndalo mathoth, ing'isi ni kuja kesho. Samoro ing'isi ni hakuna kazi. Samoro isegolo nyaka soya mondo kawi, gini osedhi ndalo mathoth. Matindi penjo ni yawada, kata pastor yale kama, to an jowadwa asemanyo tich. Mamanyo tich olokore tich. Samoro en gi degree, samoro en gi papers, samoro en gi master. To gini osedhi ndalo mathoth. Iwinjo? Yesu ne ok ochandore gi ng'acha, kata ng'acha ne ndiko statement ni jaduong', nikech abiro wacho niya, ni an Yesu ng'atno nodwoko niya, ng'at matuono nodwoko niya, jaduong', an onge ng'at ma dadiketa e yawoni ka pi otugore.
kendo ka pi otugore to ji kuongo na kuonga. Yesu wachone wach masimo niya, iwinjo? Yesu nodwoke niya, chungi kaw pieni mondi wuothi dhi. Kata kawuono ng'at mosemanyo tich, mamanyo tich olokore tich, we weche mathoth, we ndiko statement, kawuono chung mondi kaw tich e nying Yesu. Nikech onge gima tek matamo jakondo mola. Haleluya. Haluonge gano sipla saro sule mar okinyi. Samoro en tuo, mana kaka jalcha ne tuo. Samoro en tuo, Moses sandi ndalo mathoth. In ji chango to in idong' adong'a. Samoro in osiptal kanyo, ineno ka ng'ato chango to in idong'. Samoro be in e pien e odi kanyo, ng'ato chango to in idong'. Gini osedhi ndalo mathoth. Ji biro chango to in idong' adong'a. Matinde wacho ni kia gima timore kit ngimani. Tuo mar gine kabi otamore. Samoro ine ma tuo mar asma kabi to ine magore kuomi. Samoro en pressure kabi to ine ma pressure yudi. Samoro en wich bar kabi to ine ma wich bar chomi. Samoro en tuo mar inge chogo kabi to ine ma chomi. Samoro en tuo mar remo kabiro to ine ma chomi. Matinde gini osedhi ndalo mathoth. Awuoro Nyasaye ma jabiro ga dakika mogik. Mana kaka nobiro ne jalcha. Kata kawuono awinjo kobiro chango ng'ato. Akiene en tuo mane mosesandi ndalo mathoth. Masa moro wacho ni tuo ni biro nega. Watim ni neno moro. Jal moro no winja kayale lolo TV ka. Mama moro ma wiye nosebare kuom higni 22. Mama ni nokawo yie ko winja kayale lolo TV ka. Wacha diene pastor winjo weche meyalo. Mama ni nokawo yie. Mano chango instant miracle. Matiende ni kata kawuono awinjo kobiro chango ng'ato mogole otanda mar midekre. Akiani mani ni osetiko iginadi. Iwinjo Yesu nowacho ne jalcha ni chung mondi kaw pieni mondi wuothe dhi. Kata kawuono awinjo mama ibiro chung mondi kaw pieni mondi changi e yor ono. Akiani ng'ato be winjo mawacho ni pastor ane makare hapa osebedo marach. Kendo gini osedhi koda higni mathoth. Samoro en nyathi emesemanyo. Adier king'iyo ngimani ji yudo to in idong'. Samoro adier king'iyo osiepeni yudo to in idong'. Samoro nyaka jolupni maluwi nigi nyithindo to in idong'. Ikia gima timore ngimani. Samoro dala mani tede in emidong'. Nyasaye pok opari. Mageno oserumo gini osedhi kamoro oseta higni 10. Iwinjo we chandore gi weche mathoth ma jalcha ne chandorego ni japuonj Yesu kati wacho ni penjara biro chango an malaiki katugo pi to ji kuongo na kuonga. Yesu nowacho ne iwinjo kaw chung mondi kaw pieni mondi wuothi mondi dhi. Samoro isemadho yath. Adieri wacho ni kata pastor yale kama jowadu osemadho yath ndalo mathoth lokruok onge. Adier samoro asetemo samoro asedhi nyaka gynecologist mago dakteche mong'e somo iye ma samoro notimna operation mi wacho ni osegol growth koro abiro nyuol gini pod otamore. Adier king'iyo samoro isetemo nyaka gajuok nikech itemoga gini pod otamore igni luoro. Tindi wacho ni jowadwa an nyaka buo tanda na tinda loko nyaka chemistry. Ingeni jomoko tino loko nyaka buo tande chemistry. Adier kata sami winjani nitiere ng'ama loko tanda buo tanda ne chemistry kendo yath opong'. To lokruok onge. Akiani ng'ato be winja ma wacho ni pastor weche miwala winjo kadhi gi dhod ngimani. Akiani osetiko higni adi. Aboro matino nowacho ni kawuono chung mondi kaw nyathi e yor ono. Nikech abiro lamo kodi jakondo mola. Achani ng'ama wacho ni pastor ane mamara ni osedhi ndalo mathoth. Kawuono ni age is just a number. Higni 38 akiani mari ni higni adi. Samoro en kend. Misemanyo ng'eti ni pok iyudo. Adier king'iyo ngimani gino osedhi ndalo mathoth. Adier king'iyo osiepeni. Adier mane pondo gin gi chuogi kendo gidagi kwe. Adier king'iyo nyaka nyimine ni maluwi osetedo in idong' gini luoro. Ikia gima timore kit ngimani. Adier samoro tich to in godo. To ng'ama iluongo ni dichuo otamore.
Matinde ji moko oseluongo ni tich ni chwor. Ng'ama onyisi ni tich en chwor ng'ato? Donge Muma nondiko ni dhako weyo wuon gi min to gidhi gipadore gibedo ringruok achiel. Wawuoye gi ng'ato kawuono kinyne kendo bedane mos mondo iwinj wach kikali. Samoro adier king'iyo ngimani ikia gima timore. Adier iwacho adier ni ichandori gi weche mathoth. Iwacho ni jowadwa kata pasta yale kama ta setem. Anasetedo nyama samoro nyaka kuondi 3. Awinjo ka ol. Awacho ni abiro nyiewo tich kamoro. Abiro nyiewo lo kamoro mondo mi adhi agedie. Aol. Samoro adier an gi nyithindo 4. Ng'ato sa ng'ato gi wuonegi. Adier ka ng'iyo ngimane. Samoro asechopo higni 35. Aneno ka ng'at manyalo kawa onge. Maluonga ni chwore onge okane. Akeni ng'ato be winja okinyi makawuono. Iwinja we chandori gi weche mang'eny. Yesu nowacho na jalcha ni winjo kata bedo nosetieko higni 38 kata be ni malaike tugo picho ji kuongo ni akwonga kawuono wacho ni niya chung' malo mondo ikaw pieni mondo idhi. Kata kawuono awuoyo gi nyako moro, awuoyo gi mama moro, adier ma samoro jachien nogole kama nodakie, adier kong'iyo ngimane dala monyalo tede onge. Kawuono chung' mondo ikaw pieni, chung' mondo ikaw dichuo e yor ono. Chieng' moro mama moro timona neno. Ong'isa ni pasta, adier nawinjo kiyalo lolwe TV. To kata ne yalo gino nodhi gi dhod chunya. Kana ng'iyo ngimana, to dichuo noriemba gi nyithindo 3. Dakna nokethore. Nikech samoro bende ok dichuo ema ne rach. Jiweyoga ni chuo ema richo. Adier jachiene marach. Ajawacho ni jachiene marach. Adier an gi nyithindo 3. Jachien noketho ndowana. Mama ni nosetieko 10 years. Kodaka kende gi nyithindo 3. Nowacho ni koro biro nyiewo lo mondo ogedie. Nang'ise na winjo mama. Ondikie Muma ni nyalore ne ng'ama oyie. Kendo ondikie Muma Zaburi 107 kare 4. Ni jomoko nobaye e thim. Ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie. Kech nokayogi. Mariyo noloyogi. Migeno mane gin go orumo. Tandiko lero niya to kane gin e chandruok kamano to ne giywak ne Nyasaye mondo konygi mi ogologi e chandruok gino. Ne otelo negi e yo mochikore ter nyaka ne gichopo dala ma ginyalo dakie. Anyisi ni dala minyalo dakie nitie. Nalamo ne Nyasaye ma Nyasaye otimo ono kendo mama ni e ode nyaka kawuono. Akani ng'ato be winja mawacho ni pasta kate yale kama tawinjo ka gino na noseru. Akani ap marach osetieko higni adi. Iwinjo ka api marach ni osetieko higni adi. Nitiere ga mane ka sani maonge kwe e dhod chunye. Adier osemanyo kwe ndalo mathoth to ok oyudi. Adier higni luoro. Otamore. Kata oneno kinyi ma kawuono ni ne nitie mama madwa fundu nikech onge kwe ma dhod chuny e kinde gi chwore. Hera norumo. Ji ne luongore ni sweetie darling, honey. Mago norumo. Ji tinde luongore gi nyinle. Samoro ng'ato nenda ka, ng'ato ninde sitting room, ng'ato ninde bedroom. Geno serumo. To kawuono winjo Nyasaye ma jabiro ga chien. Mawacho adier ni jowadwa, pasta kia gima timore ngimana. An karango to kwe onge. Tinda setemo ndi otamore. Adier pasta kata ilale kama. Tawinjo ka ngimana asemanyo kwe otamore. Adier pasta an tinde ji osewacho ni oda ema kwe onge. Kata ka ng'iyo jirani dhi maber, kata ka ng'iyo osiepna moko dhi maber, to aneno ka ngimana onge, kwe onge, higni luora onge kwe. Iwinjo mama, idwa funde dhi kanye. Tandiko lero sa 9 kara 6 mok adhi somo. Ni nikech nonyuolwa jawar. Adier ibiro nyuolonwa wuowi. Loch nobedie lwete. Ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng' kendo ruodh kwe. Ene monyalo kelo kwe maduong' e kindi gi jaodi. Chieng' moro mama moro timona neno ni pasta. Na winjo kiyale lolwe TV. Pasta anochopo kama koro wachna nochopo kama koro adwa madho sum nikech jachien koro noseng'iewa. Winjo gise ni mama makauna mana moni manya. Onge gima tek matamo Nyasaye. Mama ni noyudo kwe marot. Akeni ng'ama wacho ni pasta kati wuoyo kama ta winjo ka geno na noserum. Samoro ng'ato nena ka mohande noluar. Hawi Marach nodonjo ne ohala. Adier en kochako to podho.
Adier samoro se nyakaw nyaka loan pesa nodhi monyumore ala no te. En kochako mar omena onge gima dhi mbele. Ochandore gi weche mathoth jowadwa. An kachako gima chako to nyaka lwar piny. Akia ni ng'ato nong'iyo ohanda gi wang' marach. Adier jasigu akia gima timore kit ngimani. An kata kaketo mar lewni kata ng'ama penjo lepa onge. An kachako mar omena kata mar rech kata ng'ama sudo ira onge. An kachako kata mar duka kata M-Pesa an ema jokuoge nena. Jowadwa kata pasta yale kama tane winjo ka gino nanu siru kech gini osedhi ndalo mathoth. Akia ni ng'ato be winjo Yesu nowacho ne jalcha wach moro ma simple ni chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi. Kata kawuono iwinjo ng'ama wacho ni pasta ohanda nolwar kawuono iwinjo hapi marachni kawuono chung' mondo ikaw ambi morach e nying Yesu kendo alani biro chung'. Jal moro natimona neno ne en fundi bao. Adier ng'ani noyawo workshop to jachien nowayo okawo workshop mogoyo piny noseyawo didek. Koro mar adek nohaye e nono mowacho ne jowadwa an koro adhi bet e ot. Koro ka ng'ato luonge tich e kodhi. Obiro ira omanyo winja kayalo. Ng'isa pasta ni nawinjo weche miyalo. Sama kijana nobiro timona neno. Adier nitiere gik mabeyo jalni nong'isa ni pasta an gik maloso kata ka en kom kata ka en mesa kata ka en otanda ji penjo ni to gigi obedo imported koso gigo lose Kenya ka. To wacho ne ji ni yana gigi ane maloso. Ji penjo to kata ng'ama nyiewo gire no onge. Nitiere otanda nosetiko higni 3. Mong'isa ni pasta nitiere otanda otelni karibu 5 mosetiko higni 3 kata ng'at mapenjo onge. Iwinjo hape nobedo marach mar ohala. To kawuono biro lamo gi ng'ato. Haleluya. Jakondo mula ikore ka. Obiro romo gi ng'at ma hape osebedo marach. Haijalishi ni setieko higni adi. Age is just a number. Higa is just a number. To kawuono kikawo yie. Yesu dwaro mana yie kende. Jal moro nena kasani. Adier mowacho. E chunye ni pasta. Asemanyo ng'at madakgo miluongo ne dhako otamore. Igle luoro. Anakia gima tima. Akia ni chiena. Akia ni timonadi. Akia gima tima. Adier kopango to kethore. Adier en kong'iyo ngimane kokendo to dhako nyaka ting' misigo tema dhi. Chunye chida. Tiro dong misumba. Adier wacho ni pasta kati yale kama. An bende aseneno joyalo mathoth to kawinj ka gine dhi nikech gino osedhi koda ndalo mathoth. Pasta jowadwa. Adier ng'ato nena kasan mowacho ni tinde ang'eyo jowadwa. Tinde kari luongo ni dhako jela. Tinde kawa adier ni dhako jela. Nikech an gini jela. Nikech an ka kendo to dhi. Madak onge. Ing'eni ji wega ni mon kende madhi. Ing'eni nyaka chwo moko bende wega mon. Ok ni chwo kende. Nikech ma en rieko mar jachien. Hawi Marach. Mamako ng'ata. Kati bedi gi pesa. Kata in jatelo machalo nade. Jachien kia. Hawi Marach. To kawuono andiko lero niya. We chandori gi weche wetho. We ndiko statement kijana. Kato bedi en chiegi nodhi. Kawuono biro duoge yor ono. Nikech andiko lero ni Yesu nowacho ne jalcha ni wan chung' mondo ikaw pieni mondo dhi. Kata kawuono ng'ato biro kawo ape ma jachien nolal godo. Akia nosetieko higni kata en kong'o mar dala mar ot ma jachien nodagi matinde ywak ndalo mathoth. Ok nomadh nohero en Hawi Marach matinde chak churi ni Mr. Didio daily drinking officer. Kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo gimoro. Samoro nena ka kongo tamo kwe mar ot ok nyal betie. Samoro isetemo adier okia gima timore. Samoro gino oseketho ni nyaka tich. Samoro gino miyo kinyal yudo promotion. Samoro kongo miyo kata nyipindi moko ok nyal kendo. Akia gima timore. Samoro kongo omiyo kata nyari moro ok nyal kendi nikech ok chwo kende ma jachien kete kongo nyaka mon. To kawuono biro lamo gi ng'ato
miwacho ni jowadwa pasta kata iyale kama asetemo ne chwora ndi mondo we kong'o gini otamore. Pasta kata iyale kama gini bende rume oda jowadwa. Pasta kata iyale kama antina aol gi piny. Iwinjo kawuono Yesu we chandori gi weche mathoth. Yesu nowacho ne jalcha niya chungi kaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Kata kawuono chungi mondo ikaw yie ni kong'o biro rume odi kendo biro rume nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja, kijana moro ne winja. Owacho ni pastor, an abedo addicted gi kong'o. Akia gima timore kit ngimana pastor. Awinjo kiyalo wach mangima. Winjo kiyalo Yesu jatelo. Awinjo kiyalo Yesu simba. Ang'iso ni pastor, ang'eyo ni ok amadh kong'o nahero. Nang'iso ni kijana ni adwa lamo ni simo. Nikech andiko wacho ni Nyasachwa bado ok chiek, bende ite ok odino. Kijana ni nokawo yie mariyo mar kong'o norumo molal chuth. Wawuoyo gi ng'ama pango gedo tok timre. Adier kong'iyo ngimane opango tok timre. Samoro chunya chida geno tinde norumo. Samoro geno malit osiko mabati moko biro to gipadore. En kong'iyo ngimane tokone. Tino setemo ndi jowadwa ni pastor kata iyale kama jowadwa pastor anakia gima timore ngimana nikech apango tok timre. Samoro inena kamama jaodi semanyo mondo miyo dhi ogen gini otamore. Gini go kodu mana kamoro marach. To kawuono wendiko statement we chandori gi weche mathoth. Yesu nyalo. Japuonj dwaro mana yie kende. Samoro mama maro nena ka machuore pok notero dhok dalagi. Adier gipango gi chuore. Hiyo kitu inavunjika. Adier kochopo gimore matimore pesa no dhie gimoro. Adier kochopo manyaka min gitino wajna tino nyathina chuori no kelie kata adier akia gima timi. Kawuono Yesu nyalo. Akia ni mari ni osetiko higni adi. Adwaro gima osetiko higni mathoth. Ok adwaro gima osetiko dweche. Adwaro gima king'eyo adier to osetiko higni mathoth. Samoro nchiliel moro manena ka maonge kwe. Mwandu ne nomaye kama gede onge, kama nyithinde gede onge, kwe mar chuny onge go. Kawuono Yesu nyalo. Samoro nyathi sikul adier chon kano somo ngimane dhi maber. Tinde odok mana chien. Adier koneno kata ibiro yaw skul kaka sirikal olando ni dhi yaw skul machiegni ni. Adier kong'iyo kama skul biro aye, fees biro aye onge. Samoro ine college ineno kama fees biro aye onge. Adier samoro isomo to nitiere tuo ma jachien noketo kuomi Hawi Marach. Mineno kok ibitieko skul. Kawuono awinjo kanyalore. Nikech adwa lamo gi ng'ato. Sa oromo mondo mi walam. Nitiere jal moro maka maniluongo ni Petro. Petro ne jalupo. Omena chieng' moro Petro koso gimoro. Negikoso mako rech. Japuonj romo gi Petro. Yesu molo edho nam. To Petro chandore gi weche mathoth. Yesu nong'eyo ni Petro ok omako rech. To Yesu wacho ne iwinjo Petro sie yie odhi e chuny nam mondo uchik tonde umak rech. Petro chako ndiko statement mana kaka jalcha nondiko ni japuonj ne wawuotho tieno tulu ne ok wamako gimoro to ka in ema iwacho Nyasach loch to ka in ema iwacho Yesu to ka in ema iwacho. Andiko lero niya joka nomako rech. Omera Sara tolak. Japuonj lemo Sara gi Ibrahim. Higni ochopo 190. Nyathi podi. Omera Sara nyiero. Akia ni mari nyosetieko higni adi. Omera japuonj wuoyo, Yesu wuoyo, Nyasaye wuoyo. Ni winjo. Abiro duogo iru dwe makama higa mabiro nanwang' ka Sara omako ich kendo nyuolo nyathi mawuowi. Sara tolak. Be nyalore jowadwa. Gikane. Iwinjo age is just a number. Akia ni mari nyosetieko higni adi. Nikech adwa lamo gi ng'ato. Sani weyane gimitimo kama intie. Kinyalo gocho gi penyo tego. Kinyalo mako TV timake. Kinyalo kawo yie maduong' tikaw. Nikech Nyasachwa bado ok chiek bende itiyo kodino. Kata in e piny Mombasa, kata in Kisumu, kata in Eldoret, kata in oko mar Kenya, kata in Kapsabet, kata in Siaya, kata in Bondo,
kata in kano kanyo nyakach, kawane yie kama intie, nikech yie kelo gik maonge mabedie. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduong' ni akete lweti. Akawo nyako ni, kijana ni, nyathi sikul ni, chieliel ni, akete lweti Jehova. Ok ang'eyo gimodwaro e kit ngimani. Kata obedo ni ndalo osechopo mathoth, kata obedo ni gini osedhi ndalo mathoth modwaro ni, to Nyasach loch, awinjo kaka ne itimo ne jalcha mane ichago e dho yawo, timne oni gi ranyisi. Alamo kan gi yiende timone e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustin Omedo, aja Kisumo County, aigeng miluongo ni Kogony, buto Korogonda School. Awuod jaduong' mane osenindo Lucas Pius Yier. Ji osekaona mana moyudo konyruok en piny ka. Ayudore piny mar Lakisama, Nairobi ka, e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano ne askofu wetu Archbishop Dr. Mama Winnie Owiti. Nyasaye mondo gwedhi kamoro amora ma intie. Aweyo namba na 0726 84 39 41. Namba na 0726 84 39 41. Namba na machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kao kamano to Nyasach kwe mondo gwedhi kendo umi. God bless you.